Erokamano ahinya Chris Owino mabende osego tacha mano e nyasino mar Madaraka e kaunti ma Bungoma. Wadhi e gwenge mamoko kuma nyasi ma Madaraka ya nodhi nyime counties mopogore kama kwan oganda mano kende emano yoro e nyasi ka kunde moko kaka Kisumu to kata mana jotelo e lemo mopogore mag siasa twang' lepgi nokone e nyasino. Gino mabende noweyo moko kuom jopiny gi wuoro ahinya. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E kaunti ma Kisumu oganda mongelore kende emane oyuoro e nyasi mar Madaraka mane otelie kod County Commissioner ma Kisumu Ben Lepar Morijo e alap ma Jaramogi Oginga Odinga. Kata obedo ni jotend kaunti ma Kisumu kotelnegi kod Gavana Nyong'o ne nyingegi nitie oboke mar chenro kaka jogol twak e nyasino, onge jatelo moramora mane ochopo e nyasi mar Madaraka kawuono, wach mane okawo jopiny kod wuoro ahinya. Chieng' ma kawuono mar holiday mar Madaraka ok aneno mor ahinya nikech ng'eny jotelo ok waneno ka nie Kisumu ka. Waneno kama wan mana jopiny kendwa ma wan e Kisumu kae. Wan gi buok nikech mai kuma nwageno genwa duto te nentie. Awinjo kan much disappointed nikech kuma na awuoke ka chopo kaka jatenda motelo ne Minister mar Agriculture. Ene mo expect ni kata ka ne dich moro nentie to nyalo ng'ado mondo kawuono bi nikech kawuono wane tich mare wane docket mare. Madaraka makama kwa birega to wauso to kawuono kata jatelo kaneno makawuono to dok chien opogore kaka wauso ga pile makawuono handwa to dok chien matin. Omiyo wawacho ni kin member of parliament ma represent the interests of your people. Winj dwach jopiny wacho ni ngima gi nengo mag piny oingo gi kendo giwacho ni that finance bill should be done away with. Apisas magarita mane oyuoro ne osiemo wenge obila mosebedo ka yule tich gitelo mar neno ni kaka Kisumu ler bende kaka weche arita owinjore oridre. Mulikuja hapa mambo ya disco kaska madem hakuna kitu kama hiyo hapa sasa. Watu pako always cure and do some other things later baada. I'm available, call me anytime. Hawa kata kuchukua simu zenyu, report them to me. Mwambie huyo sisi nimepigia simu ananiambia yeye analala. So tupe hiyo mambo ya usalama kipaumbele ili kama nchi yetu inasemekana it's one of the cleanest cities in this country. So there should not be a kind of an inconsistency. It is clean but not safe. Hiyo inatuweka dosari kidogo. E kaunti ma Mombasa bende mana kaka Kisumu kwa njogo mani oyuore nyasi mar Madaraka mani obagi e alap mama mangina ne ni piny mokalo gino ma jopiny lieko ni chal ni timore nikech ji ok ne ber nyasi makamago. En mudenyo kosenang'o koro sika penj kata wanjo ohala mwaloke iye kaendi sano kwa yudi pesa nikech ang'o pap ti ok pong ji ok bi yodenyo. Sehemu nyingi sana ambazo rais aliahidi hajazitimiza bado. So kitu tunaomba ni kwamba ili Wakenya wawe na imani katika uongozi wake, chochote kile ambacho aliamua kukifanya kitekeleze. Kenya kwanza government iliwekwa pale na Mungu na sisi tulihusika sana, lakini sio vizuri atufurahi wakati tunaona kuna malumbano na wengine pia wanaendeleza siasa za hata si 2027 ni 2032 ya kwamba wangetaka wawe sijui nini. Korka kore, Gavana ma Mombasa, Abdul Swamad Nasir, tokane loso, ochung kar tiende, mar dhi nyime, kod lwenj kedo gi mogoka, kata obedo, ni okang' makamano, nyalo yenge kumarach, kotenore, kod lemo mare kaka jasiasa. Unajua nilipokuwa naeka ile sahihi, mpaka yule olotype ile executive order aliniambia kwa Governor, this could be a political deathbed. Nikamwambia, I would rather die standing than live when I'm kneeling. Hakuna mogoka kuingia katika county ya Mombasa, period. Kai county ma Homa Bay, nyasi mar Madaraka ne obagi e alap tuke, mapap Kalango, e sub county Marangwe, mani otelie gi Commissioner Makono, Moses Lilan, gi jalup Gavana ma Homa Bay, Oyugi Magwanga. Lilan ka network osiemo jogo matiyo kod rowere e nyayo timbe maundu e county no ka jotelo medo ywago rochruok mar arita jalup gavana to ne kwayo jopiny mondo sirgi lwedo e chenro mag dongruok mag chwalo. We will not allow idle people to use youths to perpetuate criminal activities in this county. And as the head of security in the county and also in Rangwe,
kindly help us mitigate security gaps that exist. Kindly support us so that we can move together as a county to address the issues affecting each and every person. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.